Kaunti ma Migori dhi nyime kod keto ikruok makare motelone nyasi mar Piny Luo ma ichana time kaunti ma Migori e kind tarik 14 nyaka 16 mar dwe manyien. Mana ka jafombo marwa e kaunti ma Migori Jo-ohala, gavana ma kaunti no Ochilo Ayako wacho ni nyasi no ma idhi time kaunti ma Migori bende dhi bedo mano ma oganda Luo bende dhi twaka e yo ma siasa ma Kaluo ochomo. Nyasi mar Piny Luo mitimo higa ka higa ochopo tielo mar 5. Nyasi bende kodhi time kaunti ma Migori e kind tarik 14 nyaka 16 mar dwe mar 12 mar higani. Ka opogore kod chiwo thuolo ne oganda Luo mondo koro bed kod puonj ma opogore mag oganda kitgi kod timbegi kod mamoko, nyasi ni bende koro bedo kaka chiwo thuolo mar ohala. Will bring both potential investors and also potential partners. So again, we have a program where our current business people, potential business people, future business people will meet with potential customers and potential partners. Jo-ohala kaunti ma Migori mane obedo kod romo kod gavana ma Migori Ochilo Ayako ne wane giseketo ikruok makare mar tiyo kod thuolo makamae e bero weche ohala. Migori is the land of fish. Wan gi reche, wantie kod gold, wantie kod gik mang'eny ma ka ubiro ng'ato ok nyal dhi ma ok oyudo gima berne. Ka akelo njuka maloso gicha, abiro yudo pesa. To pesa ni kayude obiro konya kendo obiro konyo bende obiro madong Migori County ka. Gavana ma Migori e twak mare ne owacho ni ikruok nitiere makare motelo ni nyasi ni biro ni koro dhi kelo oganda Luo mathoth mawuok e piny Kenya kod oko mar piny Kenya. Migori County is the county with unexplored tourism potential. We are looking in great details at the Thimlich Ohinga, Mugabo Caves, and also cultural tourism. Jakoma Jo-ohala obende ong'ere kaka Chamber of Commerce e kaunti ma Migori Peter Orimbo wacho ni giseketo ikruok mar neno ni welo madhi biro e kaunti ma Migori e nyasi ma Piny Luo obedo kod kuonde nindo e otende mantiere e kaunti ma Migori. Orimbo wacho ni kaunti ma Migori nitiere kod hotende ma bende chiwo kuonde nindo manyalo rwako welo maloga na beach. Kuonde mag nindo gi kuonde mag dak nitiere mang'eny nikech Migori ok en Migori Town kende. Migori Town wantiere kod Rongo, wantiere kod Awendo, wantiere kod Hispania, wan gi Kiancha, wantiere gi Migori Town, wan gi kuonde nindo maber ma ka ji obiro to ginyal koso nindo, kuonde chiemo ng'eny. Jo-ohala gi wach ni gisebedo kod tudruok makare bende kod rito kwe mar neno ni koro weche mag rito kwe koro ting' malo e konde duto e kaunti ma Migori e kind nyasi mar Piny Luo. Sirikal mar Kenya oikore kod security maber ahinya nikech kaluwore kod twak mane wan go kod gavana marwa, nitiere security madhi ya kuonde mamoko kendo adwa nyisi ni ka ng'ato biro gi paro moro marach to obiro bedo disappointed nikech biro yudo ka security nitie ya kutosha. Gavana ma Migori Ochilo Ayako wach ni nyasi ni mar Piny Luo ma idhi tim higa ni e kaunti ma Migori dhi bedo mano obende kod oganda Luo dhi yudo thuolo mar twak e wechego mag siasa. To ahinya kindeni ma bende Prime Minister machon Raila Amolo Odinga koro onge e kind oganda Luo. They need more of such festivities. When you and I talk and fraternize, the things dividing us become smaller and irrelevant. So the fact that we do not have a Baba unifying factor around this Piny Luo festivity, it provides an opportunity to come closer to one another. George Juma, Ramogi TV, Migori.